To ok wane ka podi mbaka en mana macha macha ni osara pod ichulo mang'eny moloyo weche mag dongruok. Erokamano ahinya, Sharon. Ing'eyo ni kanya neno kaka ji wuoyo Bomas, naneno panel mar governors, including governor ma Homa Bay, ma achiel kuom jogo mayud ni pod tiyo gi register machon mar chulo jotich. Gima ne ok owacho en ni audit mar jotich mar Homa Bay County manotimo manoyudo ni nitie jomoko 11 e Homa Bay County maonge otese midwaro mondo ne ndikgi e tije ma gitiyogo. Ing'e ni nyalo bedo gima masira kabisa ka ji 11 go samoro ni e idara mar health matayo ngima dhano to gin joma ondiki ka onge otas monego bed ni gibedogo mondo ne ndikgi. Koro ne wadwa na nyoro nyawuo ni Gladys Wanga dhi wacho niya, an Homa Bay na natimo staff audit mayudo ni staff marom kama gin tipo nono, tipo nono ma ok kata dhano. Iwacho ni staff audit ni counties mang'eny osetimo and sana sana ka governors manyien oyier. Higa mokalo 2023, Narok notimo staff audit. Kajiado nonyiso jo Kenya ni giyudo ni jotije mang'eny chamo musara to ok dhi e tich. Gin jotije ma nyawawa. Jotije ma nyawawa. Gavana Nyaribo be nonyisowa the same thing dwe mar 5 higa mar 2023. Nairobi ka noyude ni kabila achiel moloso 4 kuom 10 mar jotich ma Nairobi. Kata 40 kuom 100 en oganda achiel e Nairobi ka. Kidhi county ma Laikipia bende, mane gavana machon Ndiritu notimo staff audit higa mar 2019. Embu County motelne gi mana somogo ma be ne jalupna ka wandiko chik mar Bomas e technical committee mar ratiro mag oganda, Cecily Mbarire be notimo staff audit to onge achiel kuom gavana gi manyo wacho niya, an natimo staff audit tayudo kama to magi action masetimo. Siaya unyalo paro nosiepna Mangita James Orengo be ne okawo mana auditor general machon motimone staff audit moriembo jatich manochung' kaka secretary mar county. Koro gima ok wang'eyo ni kendo kachako awacho nikech jok thoth jok mawinjowa gin jo Migori noyudo ni jotije 607 gin jotije ma nyawawa ma owacho ka. Kisii County nonyisowa kotelne gi Simba Arati ma be osiepna ni jotije 740 ne obadho ne kwan mane itimo ka gitimo staff audit. Mae nyiso ni gimomiyo ne jo Kenya dwaro devolution, thoth governors masani oketo tenge. Kendo gimomiyo apani gima achiel kuom gima miyo apani riembo jotije ma nyawawa gi en ni thoth